I, Erastus Edung Ethekon, having been appointed the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. Giethuolono bende commissioners auchiel mag duolno kamoting'o Ann Nderitu, Moses Mukwana, Mary Sobit, Hassan Nur, Francis Aduol kod Fahima Abdalla bende ne ochamo marapisi kaka commissioners mag IEBC. I, Ann Nderitu, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear. I, Moses Alutalala Mukwana, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that I will at all times obey. I, Mary Karen Sorobit, having been appointed as member of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that Uchomo kwenye kwa mga juange nilipot yango ni piny owacho setiyo gi omenda maromo bilion 1.74 mana hewuodhe ma pacho ka kende dweche 9 mokwongo mar hik omenda ma 2024 gi 2025. Men kolure gi lipot bende ne ogol kod jaga bajet no Thurka Margaret Nyakango e kinde mana ging'iyo kaka omenda osebed ka ikete timo chenro opogore kabende ne lipoto yango ni tuono omenda kata mana thoth omenda osebed mana ka itiyo godo e wuodhe ma iluoro gode pachoka gino ma bende koro senyuolo paro opogore kawuok kuom oganda jo Kenya ma koro moko kuomgi ne gito kendo penjo thoth koluore kod yo ma giwacho godo ni jatend piny kata piny owacho mar William Ruto tiyo arietha gi omenda mag jo Kenya. It is important that we consistently clarify the state of affairs and articulate our vision, embracing short-term austerity for long-term. Kabede jotelo ma keto sirikal tesre podi medose kalure kod chochni ma osebedi pachoka gino bende koro lipot yango ni kelo luoro kuom oganda jo Kenya ma timore seche ma bende weche mag ng'anyo koro chochni pachoka ka jatend migawo mochung'ne jotij sirikal Geoffrey Ruku koro sewa mokalo kweth mag jotelo mobalo gi sirikal go kuom duoko chien piny Kenya kane gin e telo kendo sani koro giwuok ka koro giluorore ka gipo oganda jo Kenya e lai mar dhoudi. Jatelo no ne owacho ni jo Kenya ol kod wuoyo manono monge gimoro amora ma gitimo kabende owacho dwaro ni tie mondo mi koro jotelo mabalo gi sirikal kar mondo mi giluore pacho ka mangima ka gidhiro mana agenda mag po oganda jo Kenya to gidwar gino ma bende ginyalo keto e mesa mondo mi okony oganda jo Kenya ni mar nyaka gi sani oganda jo Kenya ol kod uwi kaachiel kod siasa ma kinde ka kinde to gin gidwaro mana weche mag dongruok. Kuna fitina mingi katika nchi yetu ya Kenya, fitina ambayo inaletwa na watu wa ukabila, watu wa chuki, lakini najua hapa coast, hapa Mombasa and the entire of the coast region najua kuna amani, kuna utulivu, lakini kuna kona zingine ya watu ambao walishindwa na kufanya kazi ambao walikuwa wamepewa na wananchi wao. Kazi yao ni ukabila, kazi yao ni vitina, kazi yao ni kuchochea wananchi. Hao ndio wanataka kuleta furugu katika nchi yetu ya Kenya. Yule ambaye anachochea watu wachache pale Nairobi kupitia maandamano ya kuharibu mali ya Wakenya, huyo ni mtu ya vitina. Bende ne onyiso jatend jo Kenya bende ne onyiso jo Kenya duto mondo mi ikaw yie to sir lwedo telo mar Ruto ka wacho mano kende telo manyalo reso oganda jo Kenya kuom obadho mar chandruok ka opogore kod siasa manono maonge kod mise magi ma osebed ka igoyo gi jotelo mantiere kweth mobalo kod piny owacho. Jotelo no wacho ni sani koro gima nitie ni koro jotelo nego bende keto maino margi chulo chenro mag dongruok ne oganda jo Kenya ka opogore kod siasa ma kinde ka kinde siasa bende wacho ni goyo e lai mar akweda mag dhoudi.
na nataka tuwaambie tukiwa hapa Kisayuni ya kwamba the people of the Republic of Kenya will remain united. They will stand with the President of Kenya. They will stand with the government of Kenya until when the people of the Republic of Kenya will go to the ballot and vote again for another government. Ne onyiso jotij sirikal duto mapacho ka ni ebwo tende kaka jatend migao mar jotij sirikal chenro mag piny owacho nyaka koro duogi wang'e kaka chik dwaro mar neno kada jo Kenya duto oyudo chenro duto magidwaro e yo makare. Tuko na wajibu ya kuhakikisha kwamba wanafanyikazi wa serikali wanafanyia wananchi ya Kenya kazi na bidii as per the instructions in our constitution. Lazima tujitolee, lazima tutie bidii, tuhakikishe ya kwamba Wakenya wote tunawafanyia kazi bila kuwabagua. Weche moko nyakwara mogi en ni obila ka gonyore gi jotend loch nanga osechako timo nonro e wi tho mar obila moro mane tiyo ka duol mochung'ne choko osuru e thurka KRA gwenge mag Muhuru ma jago moro nyochwo gi pala ma onego otieno mane piny orugo kawuono e boma ma Muhuru mayudore Nyatike sub county e county ma Migori. Lipot mar obila e wachno yango ni obila no manyinge Gilbert Kibet nyochwo gi pala e ng'ute ma koracham gi jago moro ma iluongo ni Boy oko mar kar kurandiwo moro kaachiel kod magawa ma bende ne owito ngimane e kinde manyorik itere od thieth. Jalup County Commissioner ma Nyatike South Sub County Manifestus Kimei ne oyango wach ni koler ni obila manyo negino nyo onge tich gi thuolono ema nyo monje ma ochuoe gi pala gi achejno kane ene yo odhi e od dier otieno. Gima dine mi achejno dine tika okang' mar nenego obila no nyaka gi sani pok oyangore malong'o kata bende ringre mare to nyose kawo mocheo tere kar kano ringre mar jomotho mantiere od thieth maduong' ma Migori keto timne bero seche bende nonro pod dhi nyime e wi wachno. Achejno nyo ringo molal miru bang' timo tim makoch machalo kamano. Nyakwara Mogaji wang' weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Komachielo en riwruok mar Amref Health Africa onyiso jokanyo duto mantiere kaunti ma Siaya mondo mi koro jiw weche mag nyodo e kaunti no ahinya to ne nyiri kod mine matindo e kaunti no. Kane oloso e boma ma Siaya kinde nyasi ma bende ne obagi mar ne loro chenro mar higni 5 ma idendo ni Power to Youth ma bende ne geto nyayo ratiro mag nyithindo manyiri kaachiel kod mine e kaunti no. Jachung' e lo riwruogno Mano Dorcas Indalo ne otielo dwaro mantie mar jiwo weche mag nyodo kowuok e kaunti ma Siaya. Jafwambo marwa Georgia Molo chiwo ler. Kano wuoyo e kinde nyasi mano bagi mar loro ayanga chenro mar higni 5 midendo ni Power to Youth mane geto nyayo weche mag rito ratich nyiri to kod mine matindo e kaunti ma Siaya, Mikael Dorcas Indalo mar riwruok mar Amref Health Africa noero notielo dwaro manitie mondo mi weche ahinya to mag nyodo omed jiwo. For me, I'm happy today in terms of closing the project because it has made a major impact in this community. We have seen improved budgets for youth-related interventions in terms of sexual reproductive health. We've worked with the county assemblies to work on policies and also legislations. Now, as the project is coming to a close, the youths are able to read the budgets, they are able to come up with their petitions, they are able to present their petitions, they are able to do social audits for the development projects that are on the ground, and they are able to work with their policy makers. Kabendo kwayo piny owacho mar kaunti ma Siaya mondo ne ni ogero kuonde ma inyalo resie nyiri to kod mine matindo go eko kuom ranyisi ka oroch ratichgi. The safe spaces are still an issue in Siaya County, and we are requesting the county governments to look into it because once we have rescued the girls from the community and they're endangered, where do they go? So one thing we really wish that the county governments can allocate funds for the safe spaces so that our girls can find a place where they can be rescued in case they are in danger. Owacho magi ka nyawadgi Charles Olwamba to nopuoyo riwruok mar Siaya Muungano Network ma emanyocha ne tayo chenro no kendo jiwo gi mana mondo mi gimed dhi nyime. Wasabet kwa gi partnership gi Siaya Muungano Network kendo nitie gik mang'eny mosetimre mabeyo.
maduong' sana ni weche magwa mag nyiri matindo, nyithiwa matindo mane yudo shida sana teenage pregnancy gi sexual and gender based violence, kendo anasirogi ni Siaya Muungano oendelea gi tich magitime community. Korka kore to programs coordinator mar Siaya Muungano network Migosi Hilary Omondi osingo ni gibiro neno ni ber manyocha chenro mar Power to Youth project no ero kelo e kaunti ma Siaya kae okodhi nono. En adier no project mar Power to Youth osekelo ber kalore kod stories kata gigo mawinjo ka communities leaders kachiel kod organization moko owuoyo to as kaka organization ka Siaya Muungano network gima neno madwaro timo en mondo wajiw tudruok marwa kod sirikal mondo strategies mosebet kwa tiyogo mondo gibende gikaw mondo giketi plans mamagi. Gino kendo madwa timo en kaka organization mondo kik walal ber ma project no kelo, en wadwa tudre kendo kod community bende motegno mondo gikontinue kata gidhi mbele timo activities mabero dongruok mayudhe, bero dongruok mar thirwa manyiri. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Kama were gi mago motimore kaunti ma Siaya nyaka Ramogi waringo wadhi nyaka kadho wadh nam chumbi kama yudore tend kaunti ma Mombasa koro chano mar choko pa jopiny e wach mar dwaro ni wach mar dwaro ni jodak duto ma kaunti ma Mombasa obedo kod kadi moyiedhi makoro biro miyo gi fuong'ruok e chenro mopogore kaka mano mar thieth, basari kaachiel kod chenro mamoko mag dongruok. Magi ne oyangi gavana ma kaunti ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir, mabende wacho ni kinde koro sechopo mar neno ni jodak ma Mombasa kende ema yudo fuong'ruok ma ok jogo mabende rawo kawuok e kauntis mamoko ni mabiro konyore gi gigo mabende chiwo gi piny owacho mar kaunti no. Kuke kaunti wa Mombasa, jafo marwa George Aoko chiwo ler mathoth e wachni. Bili za hospitali gavana ziko juu. Tuangalie utaratibu ambao tutaweza kufanya zile bili za hospitali bei kidogo ishuke chini. Ukienda pale shai na kulipia, lakini kuna ile balance. Mano speaker e od bura mar kaunti ma Mombasa Aharub Kathri kalero moko kuom midhieche mokoni jotuo kale e ute mag thieth Mombasa. Mtu amekufa, maiti imewekwa pale hospitali na hususan ni Muislamu, anawekwa hospitali pale, anazuiliwa kwa sababu ya bili. Halafu pia wale ndugu zetu ambao Wakristo pia wale kwa muda mrefu wao wanapenda kuweka maiti yao mpaka wajipange, lakini sisi Waislamu gavana Kani oloso likoni Mombasa e nyasi mar sidho gedo mar kar thieth mabofu, speaker no odwa ni tend kaunti okadh chik mabiro kelo fuong'ruok ne jodak Mombasa to chutho jotuo. Tuweke sheria gavana, mtu wa Mombasa ambaye ni mkaaji wa Mombasa akifariki pale tuweke automatic waiver. Yule mtu amefariki anapata waiver ya 30% ama 50%, na kwa yule mtu ambaye hana uwezo, hana haja leo kuanza kutafutana na waziri, sijui amtafute mbunge, sijui amtafute MCA. En wach manosir lwedo gi gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir. Tutatengeza Mombasa resident card kwa sababu mimi ni gavana wa jimbo la Mombasa. Hawa ni MCA wa jimbo la Mombasa. Mishi ni mbunge Likoni iliyoko Mombasa. Ni lazima tuweze kubeba mzigo wa watu wa Mombasa. Kukoni sani gidwa choko pach jopiny ewi wach dwaro ni jodak duto Mombasa obed kod kadi moyiedhi magibiro tiyo godo e chenro mopogore to chutho mano mar thieth mageto kelo negi fuong'ruok kipimo kod ogendni mamoko mawuok e counties mopogore. Na nitazunguka wodi zote 30 nichukue maoni ya kila moja. Je, watu wanakubali na mimi niweze kuwapatia kadi ya kwa wewe ni mwana Mombasa, ili ukienda hospitali huna haja kumjua yoyote, unapeana kadi yako unapatiwa discount ya zaidi kuliko ile ambayo kwamba italipwa na SHA. Na wewe ukiwa na kadi yako unaenda kuchukua basari zako bila kuulizwa maswali yoyote. Ukiwa na kadi yako siku unatoa pesa za vikundi, unatoa kadi yako bila tatizo lolote. Tumeelewana mpaka hapo, sio? Isechego gogo, jaod bura maliko ni Mishimboko toneo kwayo gavana ni Kaberto ng'aw gedo mar osiptal no nyaka e rang'iny mamalo. Inatarajiwa ijengwe level 2, lakini kama kuna uwezo gavana wa kuweza kuongeza pesa na tuiweke level 4, tunaomba sana hiyo level 4 iweze kuwekwa ndio watu wetu waweze kupata matibabu, kwa sababu level 4 huwa ina mambo mengi sana, paka mambo ya operation, paka mambo ya mazazi na mambo mengine mengi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Giko weche manyien adimba nyakwara Mogajwang' tudri gi Collins Okaka ka ng'oromo sapar mar biro weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge.
Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke en ni tim mar APS Bomet sani koro yiero mane jaluw koch mar Gor Mahia Michael Nam mondo bed koch margi mokwongo. Maeri timore mana thuolo machuok bang' kano teng' lwet Nam Mogo kowuok e klab mar Gor Mahia gi technical bench mamoko. Tim nero mar APS Bomet nje noyudo thuolo mar donjo e lig maduong' ma pachoka, kendo yiero mar Michael Nam kaka kocha margi maduong' en achiel kuom okenge ma giketo mar dhi temo timo maber e tuke margi mokwongo mag lig maduong' mar FKFPL. Komachielo bende en ni tena mar kweth mar Harambee Stars ma bende biro dhi e tuke mag CHAN chakre dwe manyien. Abiud Omar sani koro nyiso ganda mondo bed gi kwe kendo mondo giyie gi kweth molandi koda kocha Benny McCarthy kotudore gi kweth mabiro chung' ne Kenya e tuke mag CHAN. Nowacho ni McCarthy en japuonj mawuok e pinje ma oko kendo ok onyal bedo gi hera ne jatugo moro amora koyiero jotugo. Nowacho ni moko kuom jotugo manche ne ogol oko e timno ok osebedo ka loso maber kaluwore gi gol margi. Kata kamano okwayo jopiny mondo yie gi yiero mar McCarthy. First of all, ndio kusema kwanza kikosi coach ndio ametaja, na as a player kuna wale ambao hawajaitwa unfortunately. I think ni tu work hard na next time